Maurice, erokamano kuom thuolo go kodwa mbaka. Kane wawuoyo kodi e bathe kacha to iwacho ni nyoro ne in e safar moya Nakuru kabiro Nairobi tiromo gi masiche 8. Maurice, ang'o matimore e piny? Erokamano Madam Lydia, an Maurice Kisako kaka isewacho no. Adwa kawo thuolo ni mokwongo mondo agone jowa mowito ngimagi mos e masiche mag apaya motimore kawuono kata jumani mangima. Kaka nasewacho ni motelo ni ng'ama riembo mitoka kawuok ni dhi safar, gima onego ng'e mokwongo en ni mitoke ni chal nade, to bende en gi gik ma mitoka ni onego bedgo kidhi safar. Mokwongo onego bed ni ochek mitoke ni. Wan gi gik moko 5 monego bed ni ng'ato cheko kawuok dhi safar gi mitoka. Jariembo mokwongo onego chek ni mitoke ni bende nigi taya, bende nigi brake, bende en gi side mirrors, to en owuon bende ongima ne riembo. Mane gima duong' mokwongo bed ni driver kwongo ng'iyo kodwa chako safar mare. Mar ariyo, joriembo mang'eny bedo garaka samodwa dhi safar mare, to bedo garaka ni ok ober ahinya e tij riembo. Nyaka ibed ng'ama obolore ne ndara, nikech ndara oting'o joma akindgi opogore opogore. To be kidwa dhi safar ka in gi paro mang'eny, ok onego idhi safar. Mago osemiyo jowa mang'eny okelo masiche mamiyo jowa mang'eny wito ngimagi apaya. Kamano Madam Lydia. Erokamano Maurice. Oteta duogo iri.